migawo mar piny owacho mar National Irrigation Authority olando ni giseketo tenge omenda maromo $28 million mar chulo jogo mane odar ka igero kar pur malo Kuja irrigation scheme. Dego chwalo chudo ni osebedo ka thiro chenro mag kar pur ni. Joma nigi mathoth. Rem mar chudo ne jogo mane odar kinde mane chako gero kar purno malo irrigation scheme e sabkono Nyatike en achiel kuom gigo ma kuom higni mathoth osethiro chenro mar kar purni mantie kod ekat maromo 19,000. Nyaka sani nitiere cases 44 mane ochwal e doho kod jogo eko mane odar mondo koro we thuolo ne gedo mar kar purni ma bende osebedo kamanyo chudo margi. Kata kamano geno koro nitiere ne midhiero ni dek tiek wachne bang' piny owacho kawo kalo kuom duolno mar National Irrigation Authority lando ni giseketo tenge omenda maromo $28 ma gidhi tiyo godo e timo chudo ne jogo eko mane odar. National Irrigation has already appropriated funds for compensation, around 28 million, to compensate the farmers who were not compensated previously. Compensation ne jok manoko yudo pesa kate idhi tim kino mae morna saidi ni compensation kotim to weche temo chanwa dwaro dhi biro kare. Jakoma National Irrigation Authority Engineer Gilbert Maluki mane wuoyo bang' bedo kod twak kod Governor Migori Chileako ne owacho ne gidhi timo chudo e kind dwe mar 6 kaachiel kod 7 mar higani. We hope the exercise will be done between July and September. Will be done with the exercise of the compensation. So what I'm urging the farmers is to be active in their farms, because as National Irrigation Authority will create the infrastructure. In terms of the infrastructure, we are going to create the technical know-how. We are going to support the farmers in terms of agronomists. We are now practically walking the journey. Lower Kuja has had 2 challenges. One is with compensation. Unfortunately, there wasn't adequate compensation, and some of them felt aggrieved, went to court, and litigation has stalled the project. Owach ni bende kontrakta magero kar puri malo Kuja irrigation scheme mane gedo mare ochaki higni malo 10 mokalo bende dhi duogo mondo koro tieki gedo mar kar purni. We are looking at bringing the contractor for the infrastructure will be on the ground by June latest, at least to finalize some jobs which are pending for the waterworks, at least to be able to flow to the farmers. So as National Irrigation, we are committed to make this project work. Governor Migori Chileako ne wane piny owacho mar county ma Migori koro dhi tiyo machiegni kod duolni mar National Irrigation Authority mano ni kar purni koro konyo oganda. Can confirm that more than 2,000 farmers were given rice seeds, and additional farmers were also given sorghum and other seeds for planting. We are also hiring extension services workers to work with the farmers, and even the kind of engagement we have today, this is an engagement that we do so on behalf of farmers. Kaka jakom mar jopur anyiso jopur te dhiure puodho pururu dhi upur mondo koro uchiro mar michele dhi yudore. Ka opogore kod chudo ne jogo mane odar jopur e kar purni malo Kuja irrigation scheme dwaro mondo koro piny owacho bendo jolgi e yore mopogore opogore. Wakwayo the county government mar Migori mondo kelo mashinde moko kendo yie ni gibiro kelo no mashinde moko mag pur mondo mi puro dok chien, mashinde mag keyo mondo bech keyo dok chien. To the national government mamalo miluongo ni National Irrigation Authority to yie ni dhi miyowa excavators. We need each other for this project to take off. Nyaka sani kuom ekas maromo 19,000 malo Kuja irrigation scheme mana maromo ekas 4,500 kende ema sani itime chendogo mag pur to ahinya purno mar mchele. Joma, Ramogi TV, Migori. Jaratije mar Airtel Ashiz